coalition wabro loso at the right time. Mano be kikwarigi. Ang'eni wa ginge our strengths, ginge our capacities, gimwanyalo timo in terms of everything. Gima I want to say here, okwabiriwore in a way ma does not defend human rights kakineno odenyo wachono. Ngechambe as a lawyer, I understand constitution kendo yine mwasebedo kwang'iyo kodi weche go ikomo pogore. Na adwa wacho kendo for the record ni kanitiere president e piny Kenya ka mosenyiso willingness mar tiyo gi oganda wa majoluo to en William Ruto. Kendo nasewacho ni kanitie reason moro momiyo winja nyadhi a campaign kata ne William Ruto kadwaro mondo yud tam mar ariyo en ni nyaka convince jothurwa ni dongruok nochako miyowa kata kapok euphoria marwa mineno sani nitie ni obiro. But kane euphoria nochako donjo, chako embrace oganda mar Luo, chako miyowa kombego mane pok wamulo kaka oganda mar Luo. Miyo adwa wacho ni wadu buya gini makuru kama umakono, wambende wamak kama wamakoni, odenyu be uodiem, makuru kama umakono, agenda marwa kaka oganda, manasebedo kawacho seche duto, ni nyaka wabed bu sirikal no matiyo, mondo mi wayud thuolo no mar bede sirikal, kendo bedo gi power. Maendi tadwa wacho ni, sani manyo walero ni, to ok nyale, jaluo moro chieng' moduogi, biro yude tie William Ruto ka, to mana ka owuotho gadiera, gihera. Nitie ich lit moro bende Oganda wa maluo ka. Maka ok waweyo, to kata obed mane tie William Ruto kanyo, to pod ok wabiyudo telo. Mano era nyalo wacho. Gima onego watim uru, and William Ruto to ok wanya yalo buche. Ahinya kwa yale Oganda Luo, nikech Luo neno gima William Ruto timo. Nitie mistakes moko mantie at the national level. Moko be nitie at the county level. Mago kwanya yalo William Ruto higa mar adek. Gike mar adek wanyalo ng'iyoni to bende the better plan anasiko kaka lando ni the better plan tiyo. Onge kaka danga duoga wuondi ka the better plan ok ti. Otiyo en mana ni strategy mani tiyo godo ema must be reorganized kaka neno temo reorganize. Nikech ne jo got ka okawe ringo kod mbio. Koro mbio cha mane challenge, but adwa wacho ni wich pek mane nitie cha sani odok piny. Kendo ageno William Ruto ko move strategic aso bro yudo ni Kenya bro move kode kaka neno kosedok ir vijana. Osedok ir sani neno kodok ir okinde. Dong neno ka nyaka jakom mar okinde kawuono dok nitie kode e yo maber ng'ano dhiambo, faith dhiambo. So nitiere strategy mo apply kaka chairman mar national party. Ananya wacho ni one we will not avoid to talk komondo wuo kodgi e yo mwanyalo move Kenya forward. But in challenges, yes, adwa wacho ni kako ganda nyaka understand mistakes matimore at the national level. Nitie moko matindo ma must be reorganized. Kaka wach SHA. Yes. Wach SHA is a good idea. But mondo mi kik ng'ato kawe ni nolok mana NHIF obedo SHA to corruption dhi mbele. Any structures nyaka keti. And impunity moko madwale samoro dwa timo ka must be controlled. The president must take charge mondo ket the ministry of function properly mondo SHA obed ni okanya bedo gi bill mar 1.5 million to SHA chulo na 27,000. Oko make sense. Koro miyo nyaka wang'eni to health universal health coverage mane article 43 mawadwa ne wachacha. Article 43 no kende aningeni nabiro kaka wani PPA wanwa deal mana gi article 10 to gi article 43. Manyiso ni kwa kelo good manners e leadership, kwa keto timbe mabeyo e leadership marwa, to jo Kenya duto biro enjoy fruits mantiere article 43. Article 43 kae mantie pi maler, kae mantie ot maber, kae mantie ngima maber, kae mantiere sitima, kae mantiere to kichorori article 40 kidok chien matin to article 40 mwenye ni bedo gi mwanduni. Manyiso ni kata sa ng'anyo nitie mwanduni ok nyal ng'ato biketho nikech police koro ok en force obedo service manyalo contain jok mang'anyo yo man gi kwe mondo mi kik gibakite matoyo kiyo. Mano nyiso ni transformation miyo wadwa Dr. Raymond Omolo giri kelo in the ministry mar interior and a focal point. But gima duong' madwa nyiso oganda wa an wach William Ruto kayal nikech otiyo ng'ama ok ne nikech kara kidhi thuchewa mag counties wa governors wa ok ti maber to William Ruto ema tiyonwa. So mano ok en for the day. Today wadwa wacho ni William Ruto health coverage osechako. Ne en gi ng'ikruok an mana biro ka defend SHA ndalo mane ndugu gini goya ni SHA ok ti. Ing'egi. So notiyo. Then otiyo sani police chako bedo service in as much as podginya harass the left, right and center. Tiyudo ka it is becoming a service. Then mara day iyudo ni construction mar roads manochung, mano stall, sani yudoni they are picked up.
and they are moving on. Ibro nitie roads ma currently working. Gima dwa kwero gi en wach NGCDF ema giwegorego. Gitie tijgi to gipanga tijgi to moro ka moro dhi nyime. To moko mane tin ke CDF modong lifeline marwa ji duto. Kik gigore godo. Mani gima nyalo wacho. All right,